gwenge makalunya koromo ge jwang'en ni karo were ma pacho kae pango dhi ng'anyo mano mar rapar mag jogo manonegi higa mokalo tarik 25 e ng'anyo mar marowere paro mopogore opogore koro mienjo e kind rowere ma wuok e counties makaluo ka thothgi to kwedo wach ng'anyo makamano moko kuomgi to siro. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Kakoro ikwano mana seche to ng'anyo mar tipo mar paro rowere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa 2024 tarik 25 ibago kod rowere e kaunti ma Kisumu. Rowere nopogore paro e wi ng'anyo makamano ka thothgi yango ni weche ng'anyo onge girito mana dongruok kowuok kuom sirikal. Moko to siro ng'anyo ka giko ni en ratich oganda mondo ong'any ka mano e yo ma sirikal nyalo winjo godo dwach jo Kenya. Lando kani bo kondele ka kendi bo flyover Kisumu ichunyi roundabout kami pimo go political temperature makfuroka ni ng'anyo onge. Wanwasanda mana moromo. I've been demonstrating for the last 20 years, but don't I demonstrate too? To ka gidwa time, to gitime mar kwe, to moko ma jo moko chako kwalo go ji, jowa maluku kondele ka, mang miyo tia gas gowa kondele ka, bunde go nyithindwa kondele ka. Kadipo ni ng'anyo mokwe kaka sheria wacho, ema kinyi timo, mondo gitim. E kaunti ma Siaya bende, rowere onyiso chung margi ni ngang' ok giniwuog oko mar ng'anyo ka giyango ni osebed kitiyo kodgi bang'e gidong' kod lal mogo tach. Gijiwo jowetegi mondo kik donjre ng'anyo mar rocho ohala kod ketho mwandu jopiny. Tok ng'anyo no gik mang'eny nosetimore e Kenya, lakini kuom gigo manotimore we are enjoying peace. Waneno kwe maduong' masani ok anyal nyiso youth mora mora mane Siaya County ni mondo wadogure ndara. Joji oseriwre maber madhano tiyo kamoro achiel. Wan peaceful ok wadwa ng'anyo. To e kaunti ma Homa Bay mana kaka Kisumu pogruok e paro oneno moko kuom rowere okoni kiny giriwore kod jowetegi e ng'anyo mamuol ka giparo jowetegi mane onegi e ng'anyo ma higa mokalo ka bende gikwedo rocho ratiro mar oganda e lwet obila. Uneno gima notimore ne Albert Ojwang. Uneno Fidel wuod Karachuonyo kwanya i swamp ka onegi. Magi jok mane ochung' motegno mondo mi Kenya ochop kama entiere sani. Kata kamano, kweth johala kod jo bodaboda mane otelnegi kod jakom rowere mag UDA ma Homa Bay, Kevin Ouma, gi nyawadgi mar ODM Robert Ouko okoni onge ng'anyo mora mora ma kiny ni bed e kaunti no ka gikoni sani idwaro kwe kod dongruok. Ok wadwar mondo ng'anyo obed kiny kaluwore kaka wan jo pikipiki chiembwa pile pile wayude wilam. Sama gino timore ok wadhi yudo gima nyalo chamo. To kochuno ni nyaka wang'any ni waparo jowa mano bedo kane ng'anyo higa mokalo to wanya kata kawo yien wadhi wapidhe forest mano bende ranyisi mar nyiso ni wan gi gima waparo. E duol achiel wawacho ni kiny waonge gi ng'anyo to nikech kata Albert mothoni ne litnwa kiny wanya kawo candles wadhi moke paya kacha kwago mos. Komachielo jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende kwedo ng'anyo ka gilero ni joma dwaro timo rapar jogo mane otho olos romo e kanisa kata lap ma Migori. Kata kamano gikwayo mondo jogo mane oyudo lal kod hinyruoge e kinde ng'anyo mokalo omi chudo magi. Wadwaro ni koponi en rapar to wayier kamoro maber wabede piny kata ka en kanisa moro kata kunyalo bedo stadium kata kamoro moro mwayiero to wabed piny to wamukuru misomowago. Adwa na wach ne josiasa magwa mwayiero wan gi jod bura mwayiere Migori ka losuru chike mondo joge wage oyud kaka inyalo chul jok manodong' mondo gimodhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.